Ekoromogi tarik en 14 dwe pod en mar aboro higa mar 2026 chieng' tich abich nitiere kama kare nikech idwa mondo oyud weche manyien ma osetimore pacho kaendi e kor gwenge mopogore opogore kamagi weche ma omiyo pek. That we will deal with all those people who are mobilizing goons and violent people to come and disrupt meetings. The National Police Service is well instructed to make sure that meetings continue being peaceful. Ten migao mara rita kwe mae Kipchumba Murkomen osingo arita ne jokanyo mag linda mwananchi. Sama Gachagua atoramo ni en gima ling ni idhi muoch tulo e romono ma Homa Bay. These ones we pounded them today from at a point called Nyangoso. We assume or presume they are coming from the Kisumu Homa Bay route. Ya Homa Bay yudino ne jomoko adek mana yudi gig lweny e gachgi. Wewe shida yako ni wewe umejiletea mwenyewe. Wachana na Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta hashindani na wewe. Rais Uhuru Kenyatta hatakuwa kwa debe. With maketo pinyo wacho tesre. Osejatend piny Kenya William Ruto kanyise weksayo nying Uhuru Kenyatta e siasa mar yiero mar higa manyien. Ruto mwenyewe! Bas, chama ni ODM form ni! Kanyo mag ODM medo mako motegno sirne piny owacho ma William Ruto kod riwruok mar ODM gi UDA. Machiegni nya Koromogi nyinga Ochieng' Emmanuel jaloko marwa en Belinda Phillips bed kodwa chakruok nyaka giko. Kawachako en jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen osingo ni gibiro neno ni kwe obetie romo mar kweth mar linda mwananchi mibiro bagi e kaunti ma Homa Bay chieng' Jumapil jumani. Murkomen mane lose kinde nyasi ma sidho simbo ne jopuonjre mbalariany ma Scott Christian University mantiere kaunti wa Machakos olero ni kaka migao gin kod ting' mar rito jopiny e kinde ma ojiwo jotelo mondo mi onyakwe kinde campaigns magibiro kinde mogai ma DCP Rigathi Gachagua to nyono kar tiende ni en kod malingling e wi tulo ma bende chano Homa Bay. Simfros Okinda mioler. Roma kweth mar linda mwananchi dhi bago chieng' Jumapil jumani e kaunti ma Homa Bay osekelo liet matamre gi nono kata kapok romo makamano chopo. Mokuom jotelo mag kweth linda mwananchi osebedo kalieko ni tiere chenro mar kelo tulo e romono ma idhi bagi e chuny gweng' mineno kaka kor nindo hie mar duond bura mar ODM. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen osingo ne kweth mar linda mwananchi ni odhi neno ni romo makamano obedo gi kwe. People will campaign everywhere regardless of their political affiliations. I know some of my friends or former friends have been insulting me left, right and center. But that does not mean that it's still my responsibility to ensure that their functions are safe and their meetings are very safe, because Kenyans deserve services not based on their person they are competing with or they are supporting in politically. Murkomen mane loso nyasi mar sidho jopuonjre mbalariany ma Scott Christian mantiere Machakos omedo kwa jotelo mag siasa mondo were kod siasa mag akwede kendo nyakwe kind oganda. When a person has their meeting, allow them to do their meeting and finish and go. You come and do your meeting another day, because there's no need to. If you do not have subscribed to a policy of one politician, why are you going to their meeting? And why are you organizing people to disrupt? Why don't you organize yours? And I want to assure you that we will deal with all those people who are mobilizing goons and violent people to come and disrupt meetings. Magibiro e kinde ma ogai mar DCP Rigathi Gachagua tonyono ka tiende ni en kod malingling ni moko kuom jotelo chano kelo tulo romo mar kweth mar linda mwananchi madhi bede gwenge mopogore kaunti ma Homa Bay. I have credible intelligence that PS Raymond Omolo and Gladys Wanga have organized on Sunday goons to beat people and kill people in Homa Bay against Linda Mwananchi. I want to ask President William Ruto, can you instruct PS Raymond Omolo to stop organizing goons to attack Linda Mwananchi in Homa Bay? Can you instruct Gladys Wanga, the person you have promised to be your running mate, to stop organizing goons against Linda Mwananchi in Homa Bay? Giethulo no ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka mane nitiere limbe mare gwenge mag Malindi kaunti ma Kilifi
Ojiwoni obiro timo limbe gwenge duto mapacho ka madhi nyime kod injili mar Mosenero Raila Odinga maonge luoro mora mora. Kwa sababu ya uhusiano wangu na ndugu aliyelala Raila Odinga, mimi taenda Luo Nyanza, nitaenda kila mahali. Kwa najua mafikira ya Raila haikutimizwa, haikutimilika. Hii mazungumzo Ruto anasema Vision 2060 ni upuzi mtupu. Ni upuzi, si upuzi. Yaani anatafuta njia angalau anaweza kuonewa kwa Kenya wamuonee huruma kiasi ndio afanye apatiwe round nyingine. Tunamwambia ngo ni one term na ni one term. With Malina Mwananchi motelne kwa Edwin Sifuna kinjotelo mamoko. Chanole mogwenge alwora masindo kod boma Homa Bay chieng' Jumapil jumani. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Kapod wantiere weche motenore kod kweth ma Linda Mwananchi, County Commissioner Homa Bay Ronald Miwawi okawo josiasa machano bedo gi romb gi county no oweting'o rowere mamiyo gi arita ni mano ema nyalo kelo tule e gwengego. Miwawi osingo chiwo arita moromo e kinde romo ma Linda Mwananchi midhi bage boma Homa Bay Jumapil kokwayo jokanyo duto mondo miyo nyakwe. Magi timore kinde mobila Homa Bay ondhiyo gari kod ji adek e iye kane gin kod gige lweny. Today, in a bid to stop what these people are talking of preparing themselves for, we have been able to impound the Nissan vehicle we are seeing here, Wedge. I don't know if it's a Wedge or whatever it is, KDT 096C. In it, it had occupants carrying the crude weapons that we are seeing here before us. You can see 2 pangas and 1 kitchen knife. These ones, we pounded them today from at a point called Nyangoso. We assume or presume they are coming from the Kisumu Homa Bay route. Yeah. How many have been arrested? We have 3. 3, plus the impounded vehicle. If you are coming for a meeting, come with a clear agenda. Give us your economic development model. Give us your education policy, but you don't need to prepare young men for a war because we are not in any war. Kapod wantiere weche mag siasa. Ogai ma DCP Rigathi Gachagua kod jatend Wiper Stephen Kalonzo Musyoka wuong tumbo suo kod jatend piny Kenya William Ruto e weche manowachi ni jatend piny machon Uhuru Kenyatta ema siro kweth mobalo gi piny owacho kod omenda magitimo godo campaigns. Gachagua onyiso Ruto mondo chomre tir kodgi kar rwako Uhuru kama onge. Marwa Chris Owino leronwa Gachagua wacho ni Ruto onge kod ratiro mar loso kuom Uhuru nikech oketho chenro mag dongruok maber mane Uhuru Kenyatta oweyo. Gilgil, Naivasha, Free Area nyaka soko Mjinga, Injili mar joka one term e bwo ogai ma DCP Rigathi Gachagua ochopo e county Nakuru. Wewe mtu ya Singapore, mtu ya kutenga. Etwak mare kod johera mage, Gachagua owuok Girombo kod jatend piny William Ruto kuom rwako nying jatend piny machon Uhuru Kenyatta e siasa mag kweth mobalo kod serikal. Harambe! Wewe Kasongo, hapana poteza wakati kupigana na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta is not your competitor. Uhuru Kenyatta hatakuwa kwa ballot. Mpinzani wako mkuu yule atakufukuza uende nyumbani ni Rigiji mwenyewe. Gachagua onyiso William Ruto mondo wer wako Uhuru e siasa mag yiero maduong' mabiro nikech Uhuru Kenyatta ok dhi laro komoro amora e yiero maduong' mabiro. E boma ma Eldoret odhiambo manyoro, Ruto ne osoko wang' Uhuru Kenyatta e wi mano ma owacho ni Uhuru ema osebedo ka siro kweth mobalo kod serikal gi omenda mag campaigns. Gachagua onyiso Ruto mondo gol nying Uhuru e dhoge nikech oseketho chenro duto mag dongruok mane Uhuru oweyo ne jo Kenya. Wewe Kasongo, Rais Uhuru Kenyatta alikuachia nchi iko na amani. Mwaka 4 umelete goons ndio wanaongoza Kenya. Umesuspend constitution and the rule of law
umeleta wakora ndio wanatawala Kenya. Rais Uhuru Kenyatta alikuachia NHIF ikifanya kazi, ukaiondoa, ukaleta mnyama anaitwa SHA ambaye haifanyi kazi. Weche Magashagwa oselwedo kod ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka ikini mane orwako jatend migao machon Aisha Jumwa e duond bura mar Wiper e gwenge mag Malindi. Bwana Ruto akalalamika sana huko akiwa huko Eldoret, akalalamika. Jamaa kwa mlalamishi, anapokufa nyani kila mti turudie, anapokufa nyani kila mti ulikuwa unateleza. Sasa mimi mwenyewe nimemshauri ndugu Uhuru Kenyatta akae kando. Yeye amewahi kuwa rais wa jamhuri ya awamu ya 4. Sitaki apakwe matope. Ninamuuliza Uhuru, kaa kando, wacha Kalonzo afanye mundu kumundu na huyo Ruto. Ekumachielo, Gachagua onyono Ruto elwala makwar e weche ma Ruto osebedo kawacho ni en jaakwed mag dho udi pacho kae. Kalore kode, Ruto e jaakwed mag dho udi kuom gwelo ji mathoth mawuok e oganda mare e lemo mag serikal. Wewe Kasongo umezoea kuita watu wa kabila. Wewe ndio mkabila mkuu katika Jamhuri ya Kenya. Chief Executive Officer wote karibu 200. Nakuru, the entire police command hapa Naivasha umeweka watu ya jamii yako. Kazi hapa kwa Kengen umejaza jamii yako na unajifanya ati kuita wengine wa kabila kwa sababu wanaongea lugha yao. Wewe si mkabila ya kuongea lugha yenu. Wewe ni mkabila ya vitendo. Gachagua osingo mar monjo gwenge mar Ruto ni kod mbi mag siasa e hoho mar okak e safar mar gole e loch e yiero mabiro. Kazi ya mlima nimemaliza. Sasa nimeingia Narok, nimekufukuza Narok. Wiki ijao ninaenda kwa Kipsigis Emurua Dikil, nitafukuza wewe kwa Kipsigis. Wewe Kasongo, ulikuwa ukinifukuza unijui mimi vizuri. Ulikuwa unijui mimi. Mimi nilikuwa na nyamaza najifanya mjinga. Ukafikiria mimi ni mtu tu ya kawaida. Mar Gachagua kata kamano umonj kod rowere e chiro mar soko Mujinga e boma ma Nakuru kendo weyo kethruok mageche moting'o nyaka nyamburko mar Royal Media Services. Hapa Gilgil. Unasemaje? Chris Owino, Ramogi TV. Kauke weche mag siasa matinya kwa Ramogi. En riwruok mok mar piny owacho mar Independent Medical Legal Unit kata IMLU oyango ni higani kende ji maromo 20 osewito ngimagi e tesendo bila ma pacho kaendi Jailieta miolero. Thoe e tesende mag obila oyangi ni medore pacho kae kama kuom lipode mosemako wang' jopiny Kenya oting'o mano mar Albert Ojwang higa mokalo, Eric Otieno higani kod mamoko. Kaluwe kod riwruok mar Independent Medical Legal Unit kata IMLU, mana higani kende ji maromo 20 osewito ngimagi e kuonde manodinegi e tesende obila mapachoka ka Vocal Africa to keto kwani ni 22. Kamano bende giywago kwana joma kao ngimagi e tesende obila magiwacho ni nyaka koro non matut. Kuom kwani IMLU wacho ni 19 kuomgi ne gin joma dongo moting'o chuo 18 kod miyo 1. Jogi bende oyangi ni higi ni e kind 25 gi 64 kachiel kod nyathi ma kidoro mawuoyi mane nigi min mare mane otwe. IMLU wacho ni kuom kwanni gikonyo timo nonro mar bero ne ringre 18 kama duoko oyudo ni 8 kuomgi owito ngimagi kalore nodegi kata noding'utegi magitho. 5 ne nigi adhonde maricho e dendgi kendo nogogi kod gima dik, hinyruok e wiyegi, tuo mar sukari, wach mar ulcer kod adhonde e dendgi. Magi okelo tho margi kaluwore ni nok giyudo thuolo momondo mar yudo thieth kod chal marach mar kuonde motwegie. Ewi mae, IMLU omedo kwayo jopiny mondo chwalnegi lipode ewi thoe kata hinyruok e kuonde twech ka bende gidwaro gai mar obila Douglas Kanja okete tim okenge mane olando mathiro thoe makamagi e tesende obila. Magi oting'o siro IPOA mondo otim nonro mapiyo ne thoe makamagi, bad migao mochung' kar kende matimo bero ne ringre makamagi kamogik
en kawo okang' ne obila mitudo gi thoe kanyakla kod jotendgi ma ok oketo kenge mageng'o lwenje makamagi. Vocal Africa bende korka kore dwaro oket wang' dede e cells mag obila magiwacho ni nyaka ti seche duto kendo chiw samoro amora midwarogie. Jailieta, Ramogi TV. E weche mag somo, riwruok ma jopuonj mbalariany e pacho ka University Academic Staff Union WASU opweyo piny owacho kuom chulo gopegi e bwo winjruok mane gibedo godo e higa ma 2017 nyaka 2021 2025. Kata kamano, giwacho ni poni piny owacho kochopo dwarogi mar keto kogno e winjruok mar higa ma 2025 nyaka 2029 to ng'anyo margi na gichano dwe manyien biro dhi nyime. Jawa marwa e kaunti Migori George Juma nigi ler mathoth. E kinde ma jopuonj mbalariany koro buonjo bang' piny owacho chulo gi gopegi maromo bilion 6.8 kawe kod winjruok mane gibedo godo kod piny owacho mar higa 2017 nyaka 2021 kaachiel kod mano mar higa 2021 nyaka 2025. Tenruok ma jopuonj mbalariany kata kamano oramo ne gibiro bedo kod ng'anyo dwe manyien poni giketo kokgi e winjruok kata CBA mar higa 2025 nyaka 2029. Jagoro maruoruok ma jopuonj mbalariany e pacho kae Constantine Wasonga moriko ni wuoyo e kinde odiechieng' mar somo manie Obagi kod jopuonj mbalariany man mbalariany Marongo ne wane gimor kod chudone mabende nyaka sani koro piny owacho koro osechiwo. Kata kamano dwaro gi mamoko bende koro nyaka chopie. Thank the government for honoring the obligation. So the historical arrears are now done. Same time, that arrears should not be pegged to salaries. The arrears for 2017-2021 should be paid separately and give members of staff pay change advice. Also, the arrears for 2017-2021 are different pay change advice. Wasonga kata kamano wacho ni dwaro maggi mamoko moting'o sara malong'o ni jopuonj mbalariany. Okumba mar thieth makare magidwaro e bwo winjruok magidwaro ni koro bedi mong'ere kaka CBA 2025-2029 nyaka chope kod piny owacho to nono to ng'anyo margi mar dwe manyien biro dhi nyime. Our strike is pegged on 2025-2029 CBA. Very good. A CBA that we ought to have signed and negotiated and signed 30 days from November last year. Salaries commensurate to our qualifications. We want harmonization of allowances in public universities. No way why a lecturer in one university should be getting commuter allowance of 50,000 and another one is being paid 12,000. Magiti miki me jopuonj mbalariany pod yuago pek mar tich magitimo nikech nok ma jopuonj. The university management requested our members to pick up an extra load by taking one extra course, which we accepted. And as the number of students are increasing, it's becoming a burden, even for dons, to handle the big classes, give 2 cuts, a minimum of 2 cuts, mark examinations. And so it's our desire that our members go back to the 3 stipulated courses, which is what is in our CBA and is what is accepted by law. Kao tende kod paro mar duoko piny higa ma jopuonj mbalariany magidhi retire riwruok ni ma jopuonj mbalariany okwedo paro ni. If they retire them, who will teach? You are saying the government is projecting that Kenya should have 35,000. So this 10,000 we have, if you retire them now, universities are going to remain empty. I want the person who came up with this retirement circular to do assessment and know the impact of that circular. The 10,000 we have, Kenya is going to remain within 4,000. And by the way, you cannot replace a professor. Because these professors have different speciality. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyako Ramogi, erokamano kuom medo kete e Ramogi TV chenro
pod en mar Ang'ichwelo. Nitie ji mopogore opogore bende neno Ang'ichwelo gi kinero kamano Amilo Mwalimu wacho ni Chieng' Manuel aneni e yo makare weche manyien choponwa kaka owinjore. Nitiere jal mabende luongore ni George Ochieng' Okumu, mano jakom mar ODM West Homa Bay, owacho ni onena e yo makare kendo oganda Homa Bay oyiewo nyae kwe ndalo duto motelo ne tarik 16 to kod tok tarik 16 to kamano George Ochieng' Okumu mano jakom mar ODM oneno achiel kachiel ka entiere e gwenge mag Homa Bay. Ano kaendi bende jal mabende luongore kanyo ni Jona Olenyo wacho ni Chieng' Manuel an bende aneni makare ka antiere gwenge mag Seme Kombeo wacho ni omor gi chenro mopogore opogore matimore kor gwenge kaka mag huduma mashinani mobedo telo mar ariyo sub county Maseme mokel kanyo kod Okil Timono Yucho wacho ni gobedo gi chenro mar chiwo gigo masiro jopuonjre ma nitiere kod ng'ol mopogore opogore kuonde mopogore opogore e kind tarik 24 nyaka 28. Kamano Olenyo komote machal kamano tiyo ne oganda kendo kelo fungruok ne ji machal kamago. Nyakora mogo obro bedo ka wadhi e yweyo kikidhi mabor pod wantiere kod mathoth ma waikoni e chenro mar Ang'ichwelo. Harufu nzuri, manukato laini, Downy Pure Bliss. Imetengenezwa na manukato ya asili yanayokuweka kwa utaratibu kwenye hali tulivu. Ijaribu kwa shilingi 20 tu. Heaven's Fire Prayer Summit 2026 is here. From 18th to 23rd of August 2026, Apostle Julius and Reverend Martha Subi of Exploits Worship City invite you to join believers from across Kenya and the nations for 6 powerful days of prayer, worship and revival from 9 a.m. to 7:30 p.m. Theme: The Outpouring of the Holy Spirit. Ministering Pastor Robert Kayanja and Pastor Jessica Kayanja from Uganda. Lady Bishop Kathy Kuna from Kenya. Archbishop Dr. Harrison K. Nganga from Kenya, Pastor T. Mwangi, Dr. Francis Miles from the USA, and Prophet Thomas Tijo. Worship ministers Sunmisola Agbebi from Nigeria, Steve Tebb from the United Kingdom, and Kestin Bogo from Kenya. Mark your calendar from 18th to the 23rd of August. Exploits Worship City, Nairobi. See you there. Chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin ma koro maru ng'engno. Ema osokelo nu seda. Wasewuotho mar kelo ni juok oganda wa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda an James Rabala Kwasera Jambu Owarga Chi. 111 Jumapil, saa 12:30 odhiambo. Lugane oda mondo bi ane kae. Wacheni wuon gi obiro, kendo an adwa nene. Dhiyo, luonge. Seni wuode, onge odwa ka. Nitapaza sauti yangu wote wasikie. Injili ngima, Injili makelo ngima. Chunye mondo wadhie dala, Yesu ema luongi. Gik moko adek gi ema osiko. Gin yie, gi geno kod hera. To gima duong'ie moloyo kuomgi en hera. Lulu mag Yesu. Ng'ata moyie kuom Nyasaye, mano e ng'a ma Nyasaye nigo seche duto. Suda ne machiegni wawinj wach Nyasaye. Ma Nyasaye rit na e sabato ma kawuono sikasike dir Jehova Nyasaye ndalo duto e nying Yesu Kristo. Magi duto mana e chenro mar Injili ngima.
Sabato ka sabato, chakre sa achiel okinyi nyaka sa 3 okinyi. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV chenro pod en marangi chuelo. Jotelo ma pachoka medo dok ne lek ma chwalo dongruok e piny Kenya tok lek mar higa ma 2030 Vision 2030. Kama jatend piny Kenya William Ruto jiwo joma tindo mondo bede ong'ala manyime neno ni lek mar higa ma 2060 ochopo kare. Utino Joab miyowaler. Ne en nyasi mar tipo e kar jot mar jatend piny e kaunti ma Bungoma. E kinde tieko nyasi mar 89 mar piem mar wer. E kinde nyasi no, jatend piny William Ruto medo goyo debe ne wach mar lek mar 2060. Kowacho ni piny Kenya onego mak chenro no mar bero pachoka e kinde mabiro. Jatend piny bende okwayo joma tindo manie tije, mago manie skunde, kaachiel kod mago manie lemo mopogore opogore mondo omak gi lwedo ariyo, kendo tem matek mar neno ni lek no ochopo kare. And therefore, I invite every young person in school, in college, working, and everywhere else to be front and center, left and right of this conversation. Jatend piny omedo jiwo ni lek makamano dhi nywako jo Kenya duto te mar neno ni kuonde duto mag piny odongore. Tutaendelea na kuunganisha wananchi wote wa taifa letu la Kenya, na tutaendelea kuhakikisha ya kwamba hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma na hakuna watoto wa Kenya wanawachwa nyuma. Jatend migao mar somo Julius Ogamba jiwo wach mar twak e wi lekni, kowacho ni joma pok orwake gin joma ok dwar dongruok mar Kenya, kojiwo jo Kenya mondo orwak lokruok e sekta mar somo kod thieth. There are people who don't understand that we need to have that discussion. There are people who think that the students from vulnerable families must remain behind, must not study the courses that they require. There are people in this country who think that we must continue living with our animals in our rooms. There are people in this country who think that we cannot have universal health for everybody. The privileged think that other people should not be having what they have. Ogamba kanyakla kod jalup jatend piny Kithure Kindiki kotenore kod nyasi no, ojiwo wach mar tuke kod piem mag wer makamae, magiwacho ni en achiel kuom somo mag CBE maloko ngima jopuonjre. We thank you for these reforms because when you came in, you formed the Presidential Working Party that came up with programs or with suggestions on how we need to align our education system to be ready and available and to be able to compete in the global world in terms of talent and skills. As we continue implementing the competence-based curriculum under your leadership, it is gratifying to see students and pupils not only participating in music as an extracurricular activity, but also studying music for purposes of career and occupation into the future. Jatend piny bende omedo jiwo wach kwe pacho kae kowacho ni chakore kuom jonyuol nyaka ir jopuonjre, kendo medo ni kwe nyaka bede konde duto mag piny Kenya. And we must believe in ourselves and believe in our country. And there is no better way for us to do this than for our children to lead the way. For them to know there is Kenya beyond their neighborhoods. There is Kenya beyond their family. There is Kenya beyond their community. And there is Kenya beyond their village. Otieno Joab, Ramogi TV. Siasa ne okawo kore nyasi maralam ne nyayo kwe motelo ne yiero mabiro kod sirne mine manyakach kama jotelo mag ODM odok ne riwruog ODM kod UDA. Kagilosi nyasi maralam ne nyayo kwe motelo ne yiero mabiro kod sirne mine manyakach kama jotelo mag ODM odok ne riwruog ODM kod UDA. Giwacho ni gisenyago lemo modhuro jakoma ODM kendo gavana ma Gladys Wanga oseo Rigathi Gachagua konyiso ni mondo we wuotho ketho nyinge e rombene.
ahead. He can still become... Jambo la pili, mimi naomba tushikane mkono. Hata niite presenter kwa Mogi. Wakabila waende, Rigathi aende, sponsor aende, waende. Ati tukifika Nyakach wanatuambia tusichangia kina mama. Mimi nataka muambia hao wakora hao wakora washindwe wasishindwe. Chama ni ODM form ni. Ebu wakora waangalie kwamba tuko Nyakach leo, Nyakach. Ati mimi sijui na nani, sijui tumepanga guns wapi, sijui na wapi. Gachagua, mimi nataka utoe jina yangu kwa mdomo yako. Na pia utoe jina ya baba Raila Amolo Odinga kwa mdomo yako. Tunakuomba usituletee mambo yako ya guns hapa. Sisi ni watu wa amani, wapenda amani. Usilete mambo yako Gachagua ya guns hapa kwetu. Watu wakija wakuje kwa amani, waongee kwa amani na waende kwa nini? Kwa amani. Ruto! Onjelo Jagot! Kati ya ODM na ndoto za Gachieta gani imekufa? Si ni ndoto ya Gachieta? We want to tell you, if there is anything that it is dead, it is your career that is over. ODM shall remain alive and strong. And we are telling you from the broad-based headquarters of Kisumu County that ODM and the Kenya Kwanza team shall form a formidable team that going into the 2027 general election, watu wataona kivumbi ndani ya tauni. Kama uko na hiyo team, wewe sahau maneno ya uongozi. Ni kweli si kweli? Tutam si tutam. Aya, korwa gori tine weche mag siasa. Mungu kumjodake county wa Migori, loro mondo pinyo wacho ketikruok makare mare so jogo modake gwenge mapio ula osebedo kapongo kaka Nyora kod Kabuto e sub county Manyatike ma okelo telo ne koth mapek mar El Nino ma igeno e kinde mar jumbe machuok mabiro jojuma ni ole. Koth ma El Nino ma igeno ni biro e kinde machiegni kalore kod lipot ma ogol kodul makoro kolwasi. Higa ka higa ma koth mapek osebedo ka chwe e kaunti ma Migori malo familia 600 mowuok e gwego mag Nyora, Kabuto, Sido kaachiel kod Konyango e sub kod Manyatike osebedo ka pio ula daro e miechgi. Mwandu mathoth ma oting'o puothe bende osebedo ka iketho kod pio ula. E kinde ma igeno koth mapek ni, penjo maduong' en ni to bende piny owacho oseketo okenge makare mane koth mar El Nino kokelo hinyruok ne oganda mathoth. Kane ikruok ma jogi osaketo ne government osaketo ne jopiny mondo timruok nade mondo bi okony ne kete El Nino ilando no ka every now and then. To owinjore ger daks, owinjore ger Kenya nigi pesa seriously. Owinjore ger makoro kopi biro to koro piok flow oko. Koro mumiyo kwayo national government nigi ng'i kaka ginyalo ng'iyo ngima jopiny. Agisani samo waloseni. King'iyo wan gutaro mang'eny. Olalo mang'eny, oloko mang'eny. Iyudo ka samoro poku serikal oketo maino e losogi makapo ni El Nino biro to nyalo yudo kako ula rengo maber. MCA ma ward no North Kadem e sub kon Manyatike Olimo Bonyo ward mabende oganda mathoth osebedo ka koyudo lal mathoth kalore kod pi mar oula. Wach ni koro poko no ikruok malong'o motelo ne koth mapek ni kendo nitie kod luoro ni dek pi oula koro hinyo oganda mathoth. Adwa kwage ni mondo ka giyie to gibed gi ikruok mar wuok e mieregi kendo gidhi kuonde moting'ore. Migori County Government kokalo kuom Floka nogero rescue center ageng'a. Omiyo nakwayogi ni ka giyie to mondo gidhi kanyo ka koth ochako chwe. En tij county government mondo mi olos gimiluongo ni committee ma deal gi weche mag disaster mondo ng'e kaka inyal kony jopiny kata mana e chiwo the correct information. Olimo wacho ni omenda ma oket mar kedo kod midhieche ma apoya onego tigo makare kod piny owacho mondo koro kony jogo pi oula ohinyo kaachiel kod midhieche mamoko e kinde koth mar El Nino. Ka MCA tija en ni mondo represent jopiny, atim oversight to gi legislation. Omiyo ne wakalo budget
kokadho kuom bedo gi ng'eyo ni gweng'ano osebedo ka pi hinyo kabisa. Mane waketo $44,200 e budget mano program 8 under disaster management. Dwaro nitiere mondo koro piny owacho ong'i yore makare mar tieko pi oula e kinde ka kinde e gwego mag Nyora kaachiel kod Kabuto e sab-kwan Manyatike mondo jodak makono kik bed koro dar e kinde ka kinde ma koth maduong' koro chwe. Bedo piny ma wayiero komiti gi ema winjo be ni wacho niya ni wan kaka jo North Kadem ma pi osebedo ka chando, wan koro kwadwar chiemo, wan koro kwadwar rescue center, wadwaro ni mondo wadil gi gini permanently. Koro wanyalo gero dikes ma koro kata pi koro pong' machal nade to obedo directed to the lake. To iyudo kama ok timre, ma gibedo abeda piny e hotel moro to ging'ado ni jo North Kadem gin wamiyogi mana chiemo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wadok e siasa. Jotelo mag duond bura mar ODM bade ma Nairobi medo chung' ka tiendgi ka giwacho ni duond bura mar ODM biro siro jatend piny Kenya William Ruto yiero mabiro e kom matend piny ka gin gibiro chung' e kombe modong' duto. Ka giloso romo margi mokwongo e boma ma Nairobi, otelni kod jakom margi George Aladwa. Jotelogo wacho ni duond bura mar ODM pod ni kod mbi moingo duond buche mamoko e kaunti ma Nairobi. Bende giseo gaye mar DCP Rigathi Gachagua kuom tiyo kod weche ma ok ochomo yo. Our decision to work with the President William Ruto's administration is guided by the national interest, the need for stability, and the desire to address the challenges facing Kenyans. We welcome and support the outcome of the ODM and UDA leaders' retreat in Naivasha earlier this week. ODM as a party will support President William Ruto for presidency. That is one. The party leaders pronounced himself. We had thought he would vie for the presidency, but he has said himself that he support the presidency of Mheshimiwa Ruto. In that sense, ODM will field candidates from the deputy president to the ward level. Our party ODM is the largest party in Nairobi. Ukiona City Hall, MCS wote majority ni Nairobi, ni ODM. Sisi tumesimama hapa tukiuza party yetu. Tunasema yule anataka governor akuje kwa party ya ODM. Akitaka kura zetu akuje hapa. Na asipokuja yule atasimama ndio tutaenda na yeye. Hata naona aliyekuwa makamu wa rais Mheshimiwa Gachagua akitusiana kila siku, aleta propaganda hii leo, aleta propaganda hii kesho, awache mambo mengi, akutane na Rais Ruto kwa debe 2027. Na asifikirie Rais Ruto ana wafuasi. Sisi tayari hatuna presidential candidate na tumeshakubali ya kwamba tutamunga Ruto mkono na tutamfanyia campaign hasa hapa Nairobi. Kinde ma jopur iko puothegi ne komo mar giko higa moko kuom jopur e kaunti ma Siaya ywago nok mar ng'eyo e wi chal mar lowo ma puothegi kaachiel kod nengo mamalo mar mwandu mitiyogo e pur kaka kodhi kod manyiwa ma giwacho ni osethiro yuto margi kuom kinde malach. Kane giloso kinde chenro ma yudo mbolea kod kodhi maonge chudo e kar chung' od bura mage, jopurgo kwayo migawo mar pur kod pith e kaunti ma Siaya mondo omed keto maino e tiego jopur kod chwalo negi mwandu mag pur e nengo mogonyore kaka yo mar neno ni giyudo yuto mabup. Magibiro kinde matend kaunti ma Siaya medo keto maino mare e pith mar pamba kaka yo mar chiero chumi matend kaunti no. Wakwayo joma oyudo gini ni namba 1 wati kode yo maber ma wasewacho ni tiye kode. Kik watere chiro, kik wause, kik gombo moro makwa water gigi e chiro mwalok gi pesa kapok wakete e lowo, nikech kitere chiro miloke pesa to ok odhi loko ngimani. Koro wagoni gero kamano, takwayo jowa moyudo kodhi ni gitem gidhi gikom, kendo wadwoko erokamano niwach manyiwa no obiro sama chon, sama koth chiegni chwe. Koro wadwaro chakre next week oyud ka koro gikomo niwach gin gi gimoro amora mondo gibed gi chiemo. Wayudo mbolea odiochiengni mwadi chako pitho chon. Sama wadi pitho wadwa nwadhi wapith chon mondo wabi wayud chiemo e utewa.
Sama wayudo chiemo e utewa, wabedo ni koro wabedo motegno. Onge sama wang ni dhi kuwacho koni gi koni tintiere gi chiemo. Omiyo nyithindwa mokelonwa gigi odiochieng' ma kawuono ni wagoni gi erokamano. Gibed gi chunyno to kendo chiemo moro gichak gitimnwa kendo kamano kendo gichak gidhi timnie jomachielo. E weche mag lupo, jolupo e dhowath Masindo e kar chung' od bura ma Suba South, County Homa Bay, ywak ni piny owacho ma piny Kenya odagi reso gi lwet obila ma piny Uganda. Magiwacho ni osemono gi lupo gi kwe nam Lolwe. Jolupo go ywak ni obila ma Uganda mako gi saa ka saa kendo mayo gi mwandu mathoth. E kinde ma gidhi nyime gi lupo e nam Lolwe, gino mamiyo giyudo lal maduong' e sekta ma lupo. Ali Abich nigi ler. Kuom higni mathoth jolupo e nam Lolwe matiyo kod wedhe mopogore osebedo ka golo ywak margi e san ma giyudo kowuok e lwet obila ma Uganda ma gikone mako gi e yo moko winjore kinde ka kinde ka gidhi nyime gi chenro mag lupo e nam Lolwe. Jolupo e dhowath Masindo ka chur bura ma Suba South ka otelgi kod Joseph Okiri wacho ne gineno matek e lwet obila ma Uganda kinde ka kinde kendo kata doko ni gisebedo ka gichiwo ywak margi to giwacho ni sirkal mar Kenya odagi resogi e lwet obila ma Uganda ma gikone mono gi lupo e nam Lolwe. Ker kano kao oath mar Kenya to nowach no birito jo Kenya gi mwandu jo Kenya te nyiso ni boundary mage gi neighbors no dhitimnade no dhirito. Koro gima kawa gi wuoro ka okwange ni to wan jo Kenya koso wan jo Uganda. Ka jo Uganda mako wanyaka Kibwoge ka. Koro okwange ni Kibwoge jo Kenya. Jolupo go wacho ni obila ma Uganda mosebiro ka temo ka chere nam Lolwe mako gi nyaka wedhe mokiyo kod Suba South kendo bang' ka osemakgi titero gi nyaka chula Mahama kod mano ma Lolwe kendo chuno gi mondo gigol fai mar gana 50 pesa ma Kenya kuom yie ka yie gino mage wacho ni hinyogi ka gige gi mag lupo ka moting'o teyni bende gikone mayogi. Inyago ni fuel kaya gimoro lita 30 kapo kata gi riemba 15 kidhi malo kanyo gisechopo kuomi kendo gidwaro 2,000 gikawo gidhigo. Lupo be ilupo kogwen kiduogo ichak iromo kodgi ochako choku udok. Seche mudok ni 2,000 cha be nosekawo. Bot mondo war kocha idwaro like 50,000. Bombot. Ina ko kampuni. For example kamini gi yedhi 10. Yedhi 10 gi kata kano maka 4 achiel ka achiel dwaro 50. That's 200,000. Koro cost no duong. To wano inyo wan kaka jolupo. Sida mar nam wadhi nam wadhi lupo to Waganda chando e nam. Nikech wadhi nam to gibiro gi chandowa. Koro kata samoro okichopo kuma Waganda nitiere to gisesiwo kuombi gidwaro pesa. Koro gibiro gipenjo wania ni ere pesa mar mafuta momiu kuya e lomotwo. To koro gini amara ka ok Waganda ka wan ma piny ka ni wadwaro pesa koko amiyo gi pesa to gikawo teyni. Gikwayo sirkal mar Kenya mondo koyie to manye yore go eko minyalo tiyogo wach sand mobila ma Uganda osebiro ka sando gi nam Lolwe mondo gidhi nyime koro tijegi e nam Lolwe maonge tungni. Ningependa tu serikali ya Kenya tusaidie kwa pale Lolwe. Tunapata matasi imekuwa nyingi. Mpaka sasa hii imefika kiwango wanachapa wa Kenya. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Many people worry about seeking healthcare abroad. Is it safe? Is it legitimate? Will someone truly be there for them? You don't have to worry anymore. View Travel has partnered with HBG Medical Assistance, connecting you to a network of leading accredited hospitals in India. Max Healthcare, BLK Max, and Artemis, with every step guided by a dedicated care manager from the moment you inquire through your journey to India to when you're home. Our packages include over 30 core medical screenings covering your heart, metabolism, and vital organs, plus dedicated screening for men and women, including prostate and breast cancer screening, delivered by experienced specialists, with packages personalized to your individual needs, starting from just $1,300. Every detail is handled for you: flights, accommodation, your full screening itinerary. So the only thing you need to focus on is your health. Call or WhatsApp 073-254-254 to talk to View Travel and HBG Medical Assistance today.
Dial *811*288# to get Amazing Grace as your skiza tune. Nakwaramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jacom Dwawacho. The opposition, nothing like Supreme Court. Oliet Nakwaramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Kratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj tuak magoratil piny. One was a gore no opposition. One was a gore no opposition 50 years. Mayo kiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penja bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nusu tieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Kai kelo ni kod George Bati. Kik bai. Machiegni weche mag tuke riwruok matayo tuke adhule pachoka Kenya Football Federation pod nyime gi gero rang'iny mar kudho firimbi e pachoka mangima ka noloso e kinde mane gilora yanga tiegruok ma jopuonj mag jokudh firimbi kata referees assessors. Jakom mar FKF Hussein Mohamed osingo ni tiegruok ma kamagi pod biro dhi nyime kaka okang' mar medo rieko ne jokudh firimbi. Tiegruokno mane otim kuom juma achiel kendo rumo kawuono nokelo jokudh firimbi mopogore opogore. Kenya osebedo achiel kuom pinje mag Afrika ma jokudh firimbi magi osebedo katayo tuke madongo piny mangima okang' mineno kaka manyalo nyuolo lemo kod tiegruok machal gima. Learn about the modern refereeing. As we all know, things have changed in terms of football, in terms of refereeing. So we've learned about new modern refereeing in terms of technical and practical in the field of play. The laws of the game are very dynamic. They keep changing every year. So like this year, there are very many changes, especially in terms of restart of play. So it is important that as the law change, the referees are updated, the people who work with them as assessors are updated. Last year we had a course for young talent, so again it's important to look at the future so that 10 years from now we can look back and say these are the 18, 19-year-olds that we trained and are now in the game at the top level. So it is good for refreshing the referees and everybody else involved in the game so that we are not left behind. We are expecting from them to teach, to learn, to assess the referee, that they can help them to improve and give them some information, some ideas, some area to improve. This can help the referees to upgrade and to do more and more good performance in the field. Nyakwaramogi erokamano kuom bedo kod chakruok nyaka giko chenro ne mar chwelo warom saa 3 e chenro mar oimore. Nyinga Ochieng Emmanuel, jaloko marwa ne Belinda Phillips.